Erokamano kuketo Mugi TV kaendi kaluwore gi kum mar mogoka mane okete kaunti ma Mombasa. Ywaruok ne omuoch e kind jo ohala kod apisas mag kaunti no mane temo chungo nyamburko moting'o mogoka mondo kik donje dho wadh Nam Chumbi, ka giwacho ni pok giyudo barua manyiso ni sirikal opuodho ohala no. Achiel kuom apisas go mane oyudo hinyruok e ywaruok ma kamano koro yudo thieth ka weg ohala to dhi nyime gi uso e chiro mar Kongowea. Maendi bang' chuno apisas mag kaunti no mondo gol nyamburko mane odino wang' apaya maduong' mar Mombasa kadhi Nairobi. Bang' ywaruok ma kamano nyamburko mane oting'o mogoka no noduogo yiene odonjo nyaka e boma ma Mombasa. Biashara tuchukue kama biashara ile ingine na tuweze kuifanya kwa heshima. Tena tunashukuru manake haitakuwa inakuja kwa wingi imwagwe mpaka ionekane kama takataka. Kutoka nisaliwa tulikuwa tunakula mogoka huko, hakuna ambaye imeharibu. Mogoka ni kitu ya maana bwana. Kukula, kukunywa, kulala ni mogoka. Kusoma ni mogoka. Mimi mwenyewe nimesoma na mogoka. Babu yangu alisoma na mogoka.